Asoro, si ulisema? Si ulisema kwa masikio yangu? Sema tu kweli, When I ulisema. was telling you that, si unaona tulikuwa watu walikuwa wanasikia, not even her alone. Other people were also here. So Uliniambia Soro, yule msichana alienda kuoga na suka, alifunga leso hivi. But me, LTN Luo Trending Nation. Yes, nyakoromogi machiegni kendo iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kawuono ni endi kaka iwacho e muma kacha endo ni ka jawuot polo nodhi tero report to jachien bende ni kodgi. Kawuono endi bende ka nwang'iyo ka ne yawuot TikTok wuotho e TikTok kachacha endo Omari bende ne ni kodgi. To TikTok kachacha endo wayudo ka Cindy achiel achiel marwa iluongo ni Cindy mia mia, Cindy bei ya jioni, iluongo ni Cindy tuma nikutumie. Odonjo kacha endo en e noromo gi jami ji mor midendo ni Asoro the comedian ma bende oduogo ramo kacha cha endo ka giromo e live kanyo ne Asoro nosekwaye mondo obile matin. Iwinjo? Asoro be oramo bathe kocha endo niya wacho to nowacho kwach to nokwaye to ne en mana mar angere to Cindy ema odwa kawe ma serious. Koro Cindy medo wacho kacha medo leronwa kanyo no endo ni chieng' moro Asoro kwaye no endo nokuodho ne ite mos. Asoro yie ni mano to ni adier. Nokuodho ne ite mos no nowacho iwinjo ma nyaka girlfriend ne girlfriend mar Asoro. Asoro ne nigi girlfriend. Iye nowang' aduwa mokuot okone ni koma. E bathe kanyo no endo be nokwakoso nyakwa Janeko ma bende otemo siemo Asoro ahinya kokone ni yawa Asoro en jachien mane machuni mana ni joma mine to ema nyaka koro e bel. Kasto en be ochako omiyo Cindy siem mager kabisa kopenje ni kowacho ni en kata mana Soro bi gang'o to en ok onya gombo mondo otim gimoro kamano. Iwinjo? Koro omiyo ji siem manigi gombo mar jinsia machalre kowacho ni hapana. We wang'i ane video no endo ikorane ni in kinene. Cindy ni debed nowacho adier koso ango ni Asoro. Kwani mi ni wazimu? Guys, Asoro, si ulisema? Si ulisema kwa masikio yangu? Sema tu kweli, When I ulisema. was telling you that, si unaona tulikuwa watu walikuwa wanasikia, not even her alone. Other people were also here. So Uliniambia Soro, yule msichana alienda kuoga na suka, alifunga leso hivi. But me, I don't get affected with that because I know I cannot sleep with her and it is not true. It was just out of joke, out of just having fun. Tulikuwa watu watatu. If I wanted to do that, Sasa Cindy unasema But I always even joke with you like that. Kata kwa lakini ulikuwa live si, so ya. wewe ulikuwa umekubali, ulikuwa unataka kulambi. Mi alinionyesha tu video zangu akasema hii nayo ilifanya nikaiva, lakini hii ingine haikuwa vizuri. Asoro, Kuma uliniambia yawa yawa, mi si Janeko huru yawa, mi si Janeko. Uliniambia hadi demu wako akaanza kunini Demu Asoro, kwani ulikuwa na demu demu Asoro hapo? No, I have a friend here, wa? Kulikuwa na Asoro alikuwa alikuwa na na demu demu. Asoro, Asoro kwani alikuwa ni na mwanaume ama ni demu hadi mwanamke? huyo demu Well, Asoro wewe ni alikuwa na mwanamke. demu no, the other day we were having some friends here, so the kamana na back huyo demu neighborhood. akaanza Oh, kununa oh, si Demu akanuna. huyo akaniambia Cindy, koma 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 Soro, Yaani aliniambia. Mnang'ang'ania mke mwenzenyu. Ni pepo gani mwaingia mpaka mke mwenzenyu mnang'ang'ania? Pepo mimi hata Soro akuja na kuma 10 na mboro 10. Hakuna siku naweza tamani Asoro. Asoro ni mwanamke kama mimi. Nitolea Asoro suruali yangu. Ati Asoro ni dinye. Mimi nitoe kuma yangu Asoro ni dinye. Mimi nyakuarjaneko. I can't. Hakuna ushenzi, alisema guys, alisema. Kwani mi ni wazimu? Na si Alisema. umepatia lambe. Mimi Umepatia lambe. Asoro, hebu sema tu kweli, si ulisema? Si ulisema How can I- tunanitamani, sema Sasa tu kweli. nauliza, how can I say that na anasema girlfriend yangu alikuwa hapa? How can I say it's the audacity? Si ulisema ulikuwa unamtamani lakini ulikuwa na girlfriend. Na nikuulize mbele ya hao watu 1100. Asoro, wewe ni mama ama wewe ni baba? Mimi ni mama. Wewe ni mama na mbona unataka kunyonya wanawake No, kuma? sikumwambia kwa please understand me. I don't have time to explain Asoro, myself. unajua kuna upepo ingine inaweza fanya ukae maisha ya shida. Hii pepo inaingianga yenye inataka tu utondo wa mama, wachana nayo. Cut hiyo kitu off. Yeah, well, yeah, kweli. Yeah. Ing'ama pok osubscribe ne YouTube channel ni endi, please do so, ne, please do so. Iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Kata e Facebook kacha chendo pod inyalo yuda gi nying mar Omari Nash KE. LTN Luo Trending Nation.